tago moni governor omiya luor e capacity mara mar MCA to en bende at least to you abro mi luor nikech an aonge sama nyalo chako do governor na en man ka koro opuch kata mana pakani ma pile nego ni oyieyo ma nego ni thuole ot to chieng' moro ka koro yude ka koro bedo embe oyude nyachak moro ka oketne tago no chamo to idwa goye nyaka pakani bende timnadi golnie koke. Okay. Kamano. Kamano nya. Ang'e ni nitie gimiluongo ni right of reply to kaka jotelo wa expect kaka jopiny ni ubed piny mosulos weche kaka jomadongo nikech une kiyo mar oganda ma oyiero be un gi thuolo mar loso weche gi dute boardroom ma ok owuok e media ni ywaruok moro nitiere kinde kod governor be paro makamano. VJ aonge gi governor na gi wach nikech an ok adwar governor be okan governor nan MCA. MCA nigi roles ge mobedo clear in our constitution in katiba marwa. Yes. Koro kopogore gi wach masane dhi mbele wach mar mining and roles ga gina dek. Okay. En mana legislative assembly plenary to gi represent jogena to gi oversight. Yes. Oversight maseche moko ngama timo oversight nyaka timo oversight ka go koko nikech for example ka keto pesa ne project to project no tim maber ngini nyaka ngadhi oversight project no mago koko mondo time maber. By doing that doesn't mean ni ati I disrespect my governor. Okay. Wach mar penjo mar winjru bedo kanyakla is upon governor mondo mi unite the people of Migori. Kochakore gi MPs aboro, senator women rep to gi MCS prangwen elected to gi 19 nominated. Is upon him because governor is a symbol of unity. Yes. Koro kunyal beda problem ni governor marwa wan gi governors angwen ne Luo Nyanza. Migori e ma MCS chwado ka nyithindo. Maka seche moko ang winj kiwuoyo kata plenary seche moko bill moro biro sani wan gi finance bill ma so punitive. Koro ng'ino kelo finance bill nyaka ang iwuoyo wach ni crasher kaka an for example crasher muketo no kodwa ketne pesa mang'eny ahinya ma jogo ok nyalo afford. Okay. Seche ng'ino wagiu e plenary. Koro kang odwokne wacho terne governor clip kama ni ma okwanyo kata ma MC ma kama koro in ng'ami yoro ni kiny manyu ko kuwuotho town kanyo chwade kabisa. Kamano. Adoki mana chien benite en bill mane ma isetere assembly under your name as a member of the county assembly matimo legislation. Bill masatero though is still under the process nikech bill cow time. En bill nikech an chia bedo drafted legal terms. Then tokeno ntiere stages mokale. Yes. Bill ma push sani nikech an chairman mar agriculture livestock and fisheries. Ntiere bill mar getonganya ma beno edo kano chake glass regime to ntiere loopholes moko mane ntiere joket mwandu ne ntiere dwani mondo wa fix those gaps. Okay, bill no iluongo nango? Iluongo ni getonganya sweet potato bill. Okay. Yes. Kusumano motion mheshimiwa. It's not a motion, it's a bill. Okay. It's a bill. Okay. Mondo at least obed a law mondo jok mabiro madwa keto pesa gi e plant mar ngetonganya no giyud gima nyalo protect gi. Mondo at least team value addition e plant no mondo ogol gik mang'eny kechodo karabuon mipuro Kuria kata mipuro Migori County bedo dhia at a waste nikech waonge gi chik marito kako nego beni. Yes. Koro mano bill ma sponsor sani bende a draft bill manyalo miyo county government being this ichoko suru mang'eny kuonde mag mining area na. Koro ntiere bill ma draft sani I'm working on it manyalo konyo miyo county government pesa magisa choko ka suru pesa ni obed tapped down again. Ne joge na for example iyudo ka street lights kuonde mitime mining kogi kotieno gin mudho nyithindo matiyo buni kar gombo ni pesa ma michoko kuom gicha chak duogo ne gi in terms of ng'iyo ne gi protective gears, element gik machalo kamago mondo gine value of their money. Kasa alwora bende kuonde mitime mining go agombo ne migi priority in terms of pige mikunyo, in terms of seche moko CSR ni kuonde ka pi igoyo jopiny go pi kendgi. Koro ne county government nyalo chip in nikech pesa ma usuru mawuok ma county government choko kuonde go are so huge to kwane return margi. Yes. Erokamano nya. Dibe ni jomoko magen jo od bura ma olabdo gendong ne kom mar governor matiyo kodi mondo idhir governor kama idhire ni.
Erokamano. VJ onge ng'ama nyalo tiyo koda. Ang'ama upright man, ang'at ma onge ng'ama nyalo tiyo koda. Atiyo gi pacha gi wisdom ma Nyasaye nomiya. Kendo I want it to be clear. Jok moko wacho ni maybe Nyamita, maybe Masara, maybe John, maybe an onge ng'ama tiyo koda. An up to date, an aero governor na. Gima dwaro ni governor otim, governor listen to other leaders irrespective of the status. Nikech samora mora ma president biro i county ma Migori nyaka consult governor. Okay. Kodhi nyatike constituency kata the Suna West constituency nyaka consult MP makanyo. Koro an bende kata baba Raila Amolo Odinga ma wuorwa kabiro Migori nyaka consult governor, ma governor ang briefe ni gini kibiro to my status ma Migori sani kang baba chungo wuoyo to ng'eyo gimotimore nade. Koro the same governor onego benefit at least by that idea. Ni samora momo the ward mar MC mora o consult. Last time county ya uchiro monger ma national government ogole pesa to county bende ogole low. To an MCA onego beni ka governor bedo kama to MCA bedo bathe koni to waziri mar department obedo bathe koni. Koro we brief each other ka MP nitiere that protocol. An MCA notama kom ma jo pinje machungo na kom notama kom. Koro wagomba ni at least sirikand governor Ochilo otim benchmarking gi Nyawang'aya my party leader o governor ma Homa Bay, chairman mar party wa mar ODM otim benchmarking kaka Nyong'o treat MCS mage. Otim example kaka Agri James Orengo ma wakili wadgi treat MCS mage. Okdang benim Migori ema yuagruok gi mudlak gi chwada MCS ka nyithindo o timore. To kata mana kidhi Homa Bay wan gi colleagues wan kech wan tiere committees war interact wan gi grube mware oreka. Yudo seche moko yudo ka gin mana grieved gi weche gi matino to gibedo piny through their leadership mar assembly, majority leader, speaker, majority whip, minority gibedo piny gini to ne mama ne timonwa kama no, the dialogue kech kama wacho bedie kama ji nitiere ma oganda nitiere ma ji bede piny ma ji pore wach ok nyal kethore. Erokamano ahinya. Adoki mana chene kuku mar wach ma kawuono ni endi. Ang'eyo ni mula osebedo ka nitiere en gir yuto maduong' ne county, yudo revenue mare, opidho ji mang'eny king'iyo gwenge mag Mikei, Masara, iluongo ni Matanda. Yes, Osiri Matanda. Gi gwenge mamoko ji odak nikech weche mag Goldie. Be Goldie ni osekonyo e yo mowinjore kaka dwarore, to challenge en mane? Erokamano. Goldie nitiere Kenya ka mangima. To kama gold ogoe touch mabel to ringe maber king'yo history en Migori County. Migori County gold mar oringo nikech border belt oringo border gi Tanzania korieyo Masirura korieyo nyaka Lorgoriany. Kane wasunge tiyo chon ne gidhi gi set company margi Nyatika specifically in my ward kech kany makoro deposits ne ng'enye. Koro toke kani wasunge odhi ne generation mag kwerewa no chako gini to ne gikiaye ahinya. Koro ne gitime Kenya chon ma ne gikunye to gigoye gi nyundo to giluoke. Then toke generation mar kwerewa go nodhi ma generation mag wuone wanodonjo. Gimbe gitime masani kendo new generation donjo makoro technology nitiere nikech sani king'iyo VOJ nyithindwa nitiere mosomo mang'eny nitiere modhi these good universities kendo gisomo weche mag kunyo mulagi kech gintiere program koro biro to dwar kapoko yudo tich to dwar mondo o employ gini e ground. Koro miyo sani gold nyithindwa bet time in advanced stage. Miyudo ka unyalo biro ming'iew crusher ni, inyalo biro mi sponsor buki mikunyo migere maber standard maber mane wasunge timecha mi gole mi rege standard maber mi tigi mercury mowinjore mi gold ni ma at the end of it a month nyado ka ina gi good return kaka ng'amondiki. Koro nyiso ni sani nyithindwa osang'eyo gini kendo gitime e advanced stage. Koro king'iyo gwenge ma gold nitiere gwenge go change ok nyal compare gi other regions. For example ward na Makalda kata area mar Masara king'iyo kitudi ma jogero king'iyo kit skunde ma jonyuol watere nyithindgi chon kane nyithindwa luonga Alliance High School yudo ka nyathi seche moko end up
dhi e skul manok oluonge. Yes. To nikech sani jothurwa nigi gima ka giwuok gokinyi to ng'eyo ni gini target na en kama at the end of the month motero nyathini skul mohero. Nyithindo sani compare itimo analysis nyithindo mantie university kata manyodonjo university sani, Yes. There are many Ging'eny nikech kata siov ni ging'eyo ni ka ng'adhi ayudo kama tabro chulo fee na kama semester kama bro bolo kama. There are many. Koro gold osechange life mar jothurwa completely. Nikech ang'e ni gwenge go koth ok chuega. Yes. Bende ok chiegi. Yes. King'iyo Nyatike, king'iyo Masara, they are not agricultural productive. Wan gima jothurwa geno ma economic activity margi ma puothgi ma gigeno en kunyo mula. Kamano. Erokamano. En ang'o musetimo mar konyo ngima joma kunyo mula? Ang'e ni gikunyo mula gima luongo ni artisanal mining, small scale. To ng'e ni kembe moko bentie mabe ang' wabie bang'e. En ang'o mutimo kaka jotelo makono mar konyo tego sekta ni mondo med kelo yuto ne jopiny? Erokamano. Aparo ni mokwongo ne jine kunya mula ma ng'ato chungo teno dhi otima to dhi. Koro nobedo piny, ji nobedo piny in regions mano wacho ni wabeduru gi saga manyalo riwowa. Mano weche mag sako gi cooperatives gi. Koro seche mane devolution odonjo nitiere kaka puonj mane otimnwa gi body mar churches miluongo ni NCCK. Yes. Mane giwuothe mining sites te magweng'wa kane gipuonjo jowa weche mag chike mag mining gi kategori mwagike kaka jopiny gi kama onego bed ni watimore nade wamako gi kaka onego bed ni wariwore mondo sirikal one kaka nyalo konyowa. Koro jogi nopuonjowa, ne giwuotho ma giterowa training, ne gibiro ground ma giterowa training ma tokeno ne wachako SACCOs ma seche ma devolution nodonjo officers nobiro mane gikonyowa kaka wanyalo bedo achiel mondo achiendwa ni kwasabede to wang'e kaka inyalo konyo gi sirikal. Koro kidhi sechego nwaloso body umbrella maduong' moriwo Migori County mangima miluongo ni MECMA motel negi achiel kuomwa. Tokeno region ka region bende oloso sako gi. For example Matanda nigi sako gi, Kongoro nigi sako gi, Kopa nigi sako gi, Aego nigi sako gi, Keancha nigi sako gi. Koro sakos gi negiriwore to nitiere umbrella achiel mochung' negi e county. Okay. Koro region ka area ka area committee mining bende nigi leadership margi. Yes. Koro leadership ni ne wawinjore ni wadwaro ni leadership area no sako makanyo no emimiyo rights makanyo mondo gini magi protect membership makargi no. Koro mane chenro mosabedo kadhi mbele kendo wasabedo ka wawuoyo gi sirikal mondo obed kod machiegni mondo gitimre nade gimiwa barupe mowinjore gi kiwango wa mondo watim godo mining kuonde wago mondo at least being ni government nyalo tap osuru kuomwa kaso in return wambe gi nyalo duokonwa magisa tap no in terms of development. Koro teko nitie kuom SACCOs go. Teko nitie kuom SACCOs go nikech SACCOs go kero saga moriwo jo mining go. Makata ka wach moro nitiere tiwinjo niya dhi many ka intiere Kopa dhi many Kopa il Sacco. Okay. Koro for example Kopa wan gi bodies ariyo. Wan gi welfare mochung' ne weche mag jok mohinyore seche moko member wa moro tho. Koro isolo ni no chung' weche mag aluora, ler mag aluora gik machalo kamano. Yes. Koro wasabedo kwa tiyo handi nandi mondo mi wang'e ni gima joga wa odhi kare. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. To chik mar mining wach nitie gima iluongo ni royalty. Yes. Nitiere ma sirikal ma malo dongo. Yes. Nitiere ma sirikal ma county dongo. Yes. 10%. Yes. Cha onego bed ni konyo godo jogweng'. Yes. Ne kembe moseng'iso interest mosebedo ka time kono. Yes. Be magi setimo? Koso remo osebedo ka nitie kamoro. Chaki mede gi wach mar corporate social responsibility CSR programs. Yes, exactly. Yes. Adwa chako gi kembe moko luongo nying kembe mora. Yes. Nitiere jok ma waro Kopa. Ka gibiro to jopiny dhi kunyo to giketo yadgi gi jopiny tero ne to pimo percentage to nyisi ni in gundi ni oromo percent makama achuli $3,000. Koro jogi kosachoko gin kampuni magidhi abich matindo tindo. Okay. To gikawo gigi to gi government omiyo giga barua gitero gigi oko. Okay. Kose seche magi declare gigo nitiere osuru manyaka gichul. Wan nitiere kampuni mo wan gi records gi. Gisachulo nitiere mosachulo government a lot of money. Koro is upon county government ma Migori mondo follow up
gi national government ni minerals manyo jogi declare ka manyo dhi oko ni company nyo wuok Migori County e county na. Yes. Koro mining act wacho ni ati pesa mag jogi osesolo te financial year ni en $100,000,000. Koro nego bed ni 10% dok ne county government ma Migori. Koro is upon the leadership mar Migori County mondo mi o follow up gi national government gi relevant department mondo ngini pesa ni en pesa di kaso nego bed ni pesa ni iset ne agulu mare modoke then kochopo kendo agulu mar Migori County onego bed ni county government ma Migori ng'iyo ni pesa ni ng'eny ne nyowuok e area mane. Nikech Migori County bende duong'. Yes. Pesa ni national government manyo tap 100 million. To giduogo no 10%, that is 10 million. Koro 10 million ni area manyo wuok Makalda. Koro enyo Makalda priority. Mane kama na wacho ni at least koro nyo wanyalo factor which mag PPM ko bi otimno public participation wanyalo mi jopiny street lights, inyalo kunyne gi pi moro. Nyiso ni pesa osuru chao obedo tapped modogo kendo ne japi. Okay. Ne japiny. Which mag CSR en gima it is there. Okay. An arrangement manyalo bedo between company gi local leaders. For example, in jotend kanise chief gi wegi. Yes, sako groups ko. Ntiere group moro ma is in the law. Ni ilunge ni mining development CDA. En community development agreement entiere en winjruok ke kinde jopiny gi kembego. Yes. Koro jopiny tiere leadership no jopiny ma yiere man tiere representative mar church, mar NGO, mar government, mar sako kamano. Koro gin ginyalo bedo arrangement gi kama ni isabedo kitiyo karwaka this time round wagombo ni mondo mi yore muluwo gi locheu ketho. Wangni gole pesa matin mondo losnwa yorni to koth piwani okethore nyithindo sani wadatero nyithindo school kuyo sponsor na nyithindo moko abich is kind of a proposal nikech aneno ka CDA ma Kwale. Yes. Kokalo kuom kambi moro mane kunyo titanium kanyo. Yes. Ne lando nyaka scholarships mudhuro kabisa higa ka higa ne gitero nyithindo e school. Yes. So Migori ndipoka winja enya Migori will lose focus instead of considering such one leadership Migori wadech gi mabiro na. Nikech kaka winjo wacho kaka Makwale ndo winjo kalero ni onego bed ni committee no bedo to gibedo gi winjruok gi proposal to gidhir kambi to ginsi ni isabedo ka odani timo na magi mano Migori onge. Ntiere company mosatiyo Migori mang'eny masani kelo kokoni. Osabedo for the last 15 years. Kada ngipenje ni to nyisa gimisa give back kata dayo moro achiel misa ng'iewo ne gweno okinyal tap. To king'iyo ni jotelo mogone gi ombulu support such impunity. Magi makoro kang'o kwanyo wacho ni enough is enough. Ti wacho ni okwanyo rach kamano. Koro ini kedo ne jopiny. An kako kwanyo VOJ ana e dala majikia. Dala wakidhie ni manya sani ko kabeta kete ong'ere. Koro jopiny manyocho gola oko abro kedo ne jopiny kendo abro dongi jopiny e gimora mora magidwaro. Ineno kata sani loch man godo telo man godo ni telo ne jopiny donate na godo to power ne jopiny nyalo exercise indirect kaka gitiyo kod indirect through mini kata ginyalo exercise direct. Sani kadang jothura jog ne ok gidwara bed MCA gi they can decide to recall me. Koro abro chungi jothura seche mana campaign na promise jothura na abro chung kodgi e yot e ber nikech amenyocha gichung koda ka nyathi jadhiera nyathi kich maonge wuon gi min to jothura nyocho kawa morwaka igi kaka nyathigi. Erokamano. Mheshimiwa weche moko wacho ni in mani kelo kambi mar piny China nani 2019 mi nyaka achiel kuom jotelo mar kambi no. En adieri? Ok en miriambo. First jo China kano donjo jo China kambi miwacho no ne gi yuda nyatike. Seche go yudo kane antiere nan jakom mar society no yiera. Koro ngeni ng'ato ko biro kaka ne giwuok China magi chopo Nairobi magi chopo nyatike ne akia. But structure nitiere ni ng'ato ko chopo kumoro nitiere kama ko gike to nyaka nitiere leadership ma nyaka ngichop kuome. Koro kane gichopo kuoma ne giwacho gima gidwaro, ne giwacho gik ma ginyalo timo ne jopiny. By 2019 nen
2016. Okay. Koro ne wabedo gi komiti marwa mar jopiny, wabedo gi buche gi jopiny, jogo nitie gik mane giwacho ni gidhi timo, gi gima ne gidwa ni gimbe wamigi kaka jopiny. Got mar kopano, kane wasungo chame odong' gi malo, yo ka malo gik mikwanyo, wan kaka jopiny ok wanyal yute nikech gin low ma chemical ma teko gi ng'eny manyalo gole gimoro. Koro wan kwakwanyo gi to wayude nyiriri, wayude point matindo. To magi mane jogo wacho ni gibiro kawo. Gidwa kunye matut. No, gidwa dhi kunye matut. Gine gidwa kawo mana mamalo. Mamalo no. Mamalo iluongo ni open cast. Makata kidhi kanyo bedo kaka gitime. Koro nwawinjore koni ok utimo open cast, tung'iewnwa masin magonwa pi. Tugonwa pi. Mondo wame pigni koro wuogi nikech pi oyudo kano pong'o wi got. Mondo pigni wuogi mondo wato koro wachiem kwa dhi piny. Iwinjo arrangement mono bedo godo. Koro nwawacho niya, nwabedo piny wacho niya, wan mamalo gie gin percentage gi thin ok gikonywa. Ka dang' gikaw gi, to kuonde ma gikaw go bende giywenwa bedo maler. Koro wachako loso bugni ka dhi piny. Then wan wamany gold, nikech ng'ini gold kodhi piny, kako medo dhi piny, kako medo bedo ang'owa maber. Koro VOJ nodhi adhia kamano. Koro jogi kaka gimedo tiyo, gin gidich mana gi margi, to wigi owil gi jopiny. Okay. Koro kae ma koro nochako kelo eyebrows. Koro apeni jopiny chako ywak. Makoro no kora nyaka chungi jopiny nikech jopiny ga emomiya mandate. Wabedo kod gibucho nyiso ni yawa gino wawinjore ni ngobedo time kama. Seche mano winjore no leadership ne nitiere. Mno ngo beni at least utime kama, utimonwa kama, nyaka no winjore ni onge gimosa timonwa kata chiel. Koro unsani kendo chako biro gi wach machiel ondwa ni mondo mi ukuny gini koro kodho piny ni koro mamalo ni ok odwa chamo un bende. Koro no kuny kaka jopiny timore nade kunyo. Koro ka ema ochako bedo ne jopiny marach. Koro an awuoyo kod gima nyiso ni an company ana represent jopiny. Ana represent interest mar jopiny. Nyiso ni jopiny wacho ni watim misa uru kaka no wacho ni uru biro chamo kaka winjoru kodgi. Chamuru mamalo to gikuny mapiny. Koro jopiny koso kunyo mapiny mondo circulation mar pesa obed mang'eny. En ni ng'ato nyalo kunyo longwande 100, ng'ato nyalo kunyo tipni 3, to bio winjire kodu ousnu. Kusa pimo PPM ufenyo ni PPM kama koro winjoru ni tipa na chiel ni usna siling 15,000, tipa na chiel ni siling en koro winjruok willing seller willing buyer. Maga arrangement mano wabedo go. Koro big ni jogi koro bedo greedy, gin koro gidwa ni gisurpass jopiny, koro gidhi gimanyo jotelo mondo koro protect gi. Seche mama gitimore te ni VOJ jothurwa weche mag masin, weche mag pi, jothurwa makoro go pi kendgi, jothurwa solo pesa gi kendgi. Stakeholders bedo pingo ni pigni ke juma ka juma pi ichulo singal fuel mar 200,000. Koro jothurwa solo pesa kendi to igo pi kendi ka dhi piny. Nikech misungu kano chamo gino nitiere tunnel 1, tunnel 2, tunnel 3, tunnel 4 nyaka tunnel 6. Koro sani nyithino ni chope e tunnel 2 magichomo tunnel 3. Yes. Koro tunnel 3 ni gima ne tamo gichame chon en pi. Koro sani gisago pigni magichope tunnel 3 ni. Koro gichopo kama ber ma low kuwuok matin seche moko long 1 achiel to nyalo timo gram 2, nyalo timo gram 5. Kata no wuon ni buka nyogi juma moro chien ka buka nyotimo gram 20. Gram 20 en singal 100 gi wiye. Long 1 achiel mar gold. Gram 20. Gram 20. Ma romo mana gi tong' achiel. Gram 20 thin be ok ochal tong'. Tong' kin godo to mano koro in ng'ama nigi pesa mokalo. Mano in gi millions mang'eny. Mane urulo nyatike. Abro manyo ni abro sumi chim. Abro lon kibiro gran abro sumi. Abro sumi moro matin mondo nini. Koro jogi neno ni jogi koro nyalo kunyo. Ma kendo ngima gi kendo lokore nikech sani a span of 3 months nyong ngima jogo ngolokore completely. Population manyo nitiere kanyo nyen over 5,000 people. Jomedore kabisa. Nikech ng'ato ko biro go kinyi tiyo ka at the end of the day owuogi gimoro. En gi pesa ne moro. Kasto investment magnitude makanyo koro nyoni malo. Krasa mantiere ira no are more than 200 krasas. Kama chon mane jo China go chako ne nitie mana kras 500. Sani nitiere more than 200 krasas. Odau turi ma jo thuro invest kanyo. Jo business community. Ching tich adek kidhi kanyo to kanyo chalo Nairobi CBD. Ching tich adek. Okay. Koro jo China kanyo koro giwacho ni koro gimbende koro gikunyo ka gidhi piny. Koro kae ma jo piny ng'eni jo kanigi technology moingo jo thurwa. Koro kae ma jo thurwa wacho ni yawa kunyo to kunyo kodhi piny. Undrituru wagolnu to wausnu.
mondo mi pesa ni circulate to unku kunyo kudhi piny udhu kao to udhi godo te to ng'eni seche ma bugo kikunyo kidhi piny to ng'ato biro gi masin mokunyo boy kanyo te modong' all nyiso ni kidhi gimoro 100 meters tigori all no tidugo mana oko iyudo kosachamo lobno te manyoberno koro nyiso ni kama idhiye onge. Koro mae manyo jothuro tamore kanyo jothuro tamore te makoro jogi owuok oringo dhi omanyo jotelo mane ogonegi ombulu makata nigi samanya tana nyiso ni ata an ok anyal yie gi wachuno nikech an jopiny ka neno joka dhir gi seche te dala wachiegni kacha koro ka usamia pesa ni koro ateru udhu chamo gino tieko koro abro dhi kanye koro jotelo ma ok ne effect mar gini jotelo ma gini ok ochuno ma gin en obiro dala dichiel nyatike kanyo biro dichiel ma obiro seche moko kokalo gi gache en gino kochune an fast anyuonda matie kanyo turi family na dena mok anyal pedho bing ni MC ok anyal afford feed de mine na tenikich dala wen dala mar do kanye mane chuo kanye magi yute chimbe gi mapile kata ka dhi dala seche moko kan ka beda to dayo makama osekelo rech dayo makama okelo mena ana beda ka ruoth ikelo chiemo mano ai kopa ero kamano mae makoro mae kuku marwa mae makelo koko niko ne ogitimo gima jopiny ne dwaro mae gima kelo koro nikech koro gidwa kunya gi piny kabisa gidwa kunye koro kendgi gidwa mondo jopiny koro gol ni koro gin magi kuny gi machines to gicho ndiko dhano 5,000 ka gitiyo gi machines dhi ndiko ka ng'eny to ji 30-20 koro dhano 4,940 gi idhi tergi kanyo yes podi makori gi kambino kambino kanyalo makora kata mathin ng'amanya nyasa japinyo kanyalo makora go nyoro gima bingo nyotimore nyasaye be timo ono nyoro nyodho kotho kambino nyo chemical owuok oko nyo nego dhok 20 kambino nyo tiyo gi pesa manyo gitamo jomida nyo kodhi kanyo nyo gitamo jonema nyo kodhi kanyo nyo gikaw dhogo nyo giike site gi in gadi eri mheshimiwa an gi aili simba kai ne intie mane penjo mapenjo ineno sani Kenya ne intie joge na nyo nitiere jopiny opong'o kanyo nyo gikaw gigo gitinga ka giiko dhogo adhi kanyo gi multi agency nikech nasa jogo na report adwaro mondo mi jogweng' oyud justice kendo abdhi kaw gina pon the nema mondo mi gimi jogweng'wa justice nikech nyo kambino we pimo spill pimara racha koro dhok kanyo dhi gaura modho to pigno koro ka dhok manyo modho to pigno to ringo along the stream nyaka nam nyiso ni ka nema kowuok mondo otimo 1 2 3 to kambi cha dhinego jogweng'wa kambi cha dhinego pith mar chedhi rumo ero kamano nitie weche moko ma wasewinje ground ma bende wacho ni bedo ni tudi gi kambino to weche moko mag telo winjruok noko bede kindi kodgi mi manyo kambi moro machielo midwa kelo ne jo Makalda Kanyarwanda dibeni en adieri not at all onge kambi mabiro Makalda Kanyarwanda ward e kopa kambi mantiere kopa madhi tie kopa en kambi miluongo ni jopiny mane kambi madhi tie kopa mano kende matiyo kanyo makata kambi machielo nie ka government nigi capacity nikech gin ng'eni ng'amo idho ndege mobiro okoningo beni dhi luarre gi japiny kama japiny tiye manyatike duong joka kaw ter kata 1 kilometer away from kopa to siemne gi kumoro nyisi ni chakuru kunyo ka gimalo kaka wasungeno chako un gi machines mondo wane capability maru for example sani koro ni misungu wuok America ni biro laro gi miyo uso a lot koro mane gima jo China katimo ka gin gi capacity ni gin investors adier kaka gi claim megi kama Virgin ma jo pinyongi to gi kuny ka gi dhi piny nikech gin gi masinari to kama jo piny opong'o ma jin tie 5,000 kuondego wene jo piny kendo mane movement dialogue moro bedo go gi sirikal mondo kuonde ma jo piny ng'enye wene artisanal miners nikech tich bende onge piny ineno ka president marwa chandore left right and center mondo mi omanyne vijende tich to nitiere kuonde sectors mosandiko vijende already koro sectors mosandiko vijende already gi wene gi vijende go mondo vijende go yud godo konyruok gi manyaka chieng erokamano ne jowa mawinjo ka ene gwenge mag Makalda Kanyarwanda adoni awenu thuolo nikech gine manyoma ko ahinya wan gi jatenduka be obro duoko penjo ka kine gwenge mag Osiri Juma Ntimikei aneno ka osechakoro oteka ka achiel kod jowa mantiere gwenge mag Masara aneno ka oteka ng'eny ahinya
Julius Onyango wacho ni dirima kende wan wachung' kaka jopiny ni ok wadwar gima bro kawo mwandu to idhi bedo processed e pinje maoko. Gima wakwayo en ni jotendwa oserwa lwedo mondo wabed kod investment manyalo konyowa nikech county bende yudo revenue kanyo. Ma ote marika endi wacho ni kamino ni Mikei erokamana ahinya. Ma ote mar Moses Olal penya mheshimiwa ni to bende en gi paro mar luongo public participation moro ma ji nyalo dialogue kendo rigo negotiate kod kembe madwa show interest mar mondo mi wabed kod CDA moro manyien kendo. Adwani duoke penja ariyogo. Erokamano. Wach mar chango abro dok dala ibidhi lemna abro dok next Wednesday ibidhi lemna to kosa lemna adhi bedo gi chenro gi engage jothuro mang'eny wachni nikech wadwani wakel local leadership te sectors te nikech gini okokony jogweng', okonyo kata churches, okonyo business community. Koro wabro bedo gi buche mang'eny mondo walos serious memo mondo wakel ne waziri manyien jo. Wach mar mokwongo penjo mokwongo neno wach mar osuru. Wach mar osuru osuru finance bill masani mar Mugori County wabro bedo piny kaka MCS mondo loso bed maber manyalo favor jopiny. Last regime noketo crusher every financial year ne chulo siling salaf apar kaso invoice ne single fachel niso single salaf apar gachiel. Koro sani ne omede ne en single salaf apar gabiriyo. Kaso ni ka kraso mor ni krasa kogwa ga koko ne tip to penalty single alf abiriyo. To krasa ngeni odiochieng' krasa nyalo mor de ng'wen. Koro finance bill no is punitive. Aparo ni executive motel negi governor bro dok ng'iyo finance bill no mondo miki ko injo piny anyane kich sani bo chumi rach. Sani kineno kaka kuka waziri marwa Mbadi chandre mondo miyo kel ochumi mondo bed kare. Koro kik ket ne jopiny osuru ma dhinyo gi kendo bro kwayo kanyo ni osuru ma idwa impose ne jo Migori at least ng'iya ne kiwango mowinjore. Erokamano. No nabiriyo ariyo no cheko chekabira bia dona mithuolo kaka Jamakalda Kanyarwanda ward ma bende kunye Goldi Nyakwara Mugajwang mheshimiwa lose weche mararia ka weche ma ngima mokalo oyawre oyawre jatende iluongi ni nga ng'at maber ma Nyakwar Metengo iwuok Kanyarwanda mano gitanda na jagot kachola tambe kopa kanya kunye matanda kanye makunye kabisa makata gige na pomeo koro an kanwa kunyo kanyo gima aywago ni en wach chiro kech by that time ni uka gold gram uso siling 3,500 to vije todo nyonore kanyo en gi tayo mane ma ginyalo gine mondo nengo mar gram wedh malo nikech jowatiyo matek to be ne piny koro miyo wahinyore dhano hinyore pod baindo apani pod uchung' achung'a nyaka kawuono koro ng'iya ne yo minyalo manygo chiro mondo mi ka jopiny otiyo kata koyudo gramoro achiel to onego bed ni use kata 5,000 moko onego bed nobedo gi lowo 5,000. Erokamano ahinya Nyakwar Metengo. Oyawre ahinya machiegni chieng' bowuodo sengo machiegni piny na mheshimiwa ne kanyoro wan aro kata kabobo tiyudo ka kidhi piny seche midhi piny tiyudo mana kigero ngas en ngas mikwuondre wuonda ni lo ne rach to monyalo umo miyo jini ing'eno osebedo ka sama tin yudo ka ji umore kanyo uifa mane mang'in godo kaka en jatelo mondo mi kik gicha umi ji umo jini osebedo marach kendo osebedo ka ji ywakne ahinya koro ging'i anene kaka gidwa lose mondo kik lo chak umi ng'ato. Erokamano ahinya. Oyawre wan kama ber ahinya luo iluongi ni ng'a? In kanye? Jandigla. Koro ana mare mameyo jatelo ne motegno kode nikech norose waka bres ne tiyo kaka tulo ne kar tiende. Erokamano ahinya. Oyawre machiegni Pascal Oranga de Migori County machiegni Pascal
Vile gold county sub county ma kaiba ngoni kama Migori ka Nyatika tunaitika kuria dawendo irongo koro kwa maduong wako ni tendo ma county bi pinga pa MCA ni wako ni kaka gina ni pin ko dio makanyo mo nakangata ni kitu wana loka no bika cha tutuluni muki to bede no won kaka jatelo mamye guru kabisa Mwisila Felix Okwanyo otema nengemo kabisa nikeche ntire mbwati moro mana ringi mbui kati ufundo kikeo kano wacho ni kagavana nyamokanyo kabila ugo wanawa olera ni manuki ni kuchikai nama jatelo kanya lawa tu ni gavana konyo mokanyo tola ukumsachia mangima muku chu kena muyer endo tika uja tibili wakwa ni kaka waere kaka jopeni de kaka waero gavana ukwadwa ni mungu wa tuji kiko tuji wajo Migori nikese goldi mine lano mano eno ganda eno gima konyo jikanyo to be no ala mo se bidu ka konyo ke lukke do ganda ma men ke kata siri matanda ritire jo mo mapera kama tiyo konyo ero to makende ni wabedu jogo ko nyalo grito ba wato kiki kod mata nakaka gini bunge moro makare unge goldi isi ayo ngata ni mo lukinje moro kiki timre kama no yo ko ni wangi mora chima Migori ina kalure to county binya kanika konyo kanyo ero ubed pengi governor ni ke governor ngama winjo wach kare okay oyawre oyawre iruna dodo antimo bere nyatelo nato urko galo mwana Dr. Moyo Kondego yes mosmo jiranda na jiranda kuja mupogo chekao well mheshimiwa an kodi kikwayo tumekuru rito anya ya ubede gikwe kindi gavana mondo uwe hapa unalo reconcile with a lot of humility mondo wa jupino bed gikwe kali to bedo mabera inya penjo mara wana nige moko kan na kisana minus yogi ambassador mekanyo yogi mosema jogi timu tiji ni kato ko diamba tido msamoro ngama miyo koko notagore bi obiro malo timli chikitiende ango gini nikeche yudo muslim ni adek kende mo yidga piko ko yudo mane adek kende mo yidga piko mama ne dichama ere kaka ino ko ngima jogi at least kibedi maber be nike kopa kanya ngeo seti imane penjo na kodi ero kamana yenya Musainya mheshimiwa dwani duoke penjo gi ko chako gi we mokwongo nyakwar Matengo eno yuago wach mar nengo mar gram ni produce de siling 3,500 en ang'o motimo mar konyo ni nengo ni oyedhe nyaka siling 5,000 mondo japinyo de konyruok ero kamano though gold beche bedo regulated worldwide yes but nitiere middlemen mang'eny ma miyo at least ng'ama kunye moluoke ground cha ok yud pesa ne mowinjore ko yudo ko luoke to nitiere ng'ama ware kuome ng'ane bende chako tere ne ng'ama chielo uso ne nitiere chain ma almost jang'wen mondo chop kama koro ene piwa koro sani government mar Kenya ochako wach mar gero refinery Kakamega entie process okay en mani nokotim engagement maber nikech kama ngo beni gero refinery en Migori nikech Migori ma deposit mar gold ng'eny molo kumoro molo Ikolomani koro wa engage ntiere di reason makanyo pok waziri masani 001 obedo darani no biro garambe ward na kucho koro kano neno kaka ji ne timo wach gold no jugi notio kod mo wacho ni Kanya sayo yie seche ga ne pod wawacho wach mar president to nika chimo bedo president to bro gero company mar refinery mondo jok makunyo gold medo gram 2 gram 1 ge kele direct to company luoko nego kanyo timo ne purity kanyo timiye nengo mar market cha koro sano timo maber jo sarie ni waziri mar mining wabro loso delegation wadho wuok kod kaka jo Migori through leadership mar Migori through small scale miners ge mondo at least o company achiel mar refinery mar refine gold uger Migori
Koro ka kunyo mara gramba 10 to mondo mi adhi ause nengo matin atere direct to company. Koro company luoko nago koro miya nengo mar piwa cha. Koro aparo ni mano biro address wach mar chiro mar gold mondo jo owek yo matek to giyudo matin. To bende sani king'iyo sani gram achiel en siling salofo ochiko. Mano osaidho osawuok from single for date 12 ochiko sani. Koro at least waneno ka nitiere some changes. Koro koponi refinery nyalo biro to biro medo boost kabisa. Ne penjo mondo chako penja wach mar ajali. Eri gimo nyalo timo mondo ajali matimore e bugni owe bedo. VOJ king'iyo higa mar 2013 nyaka 2017 ne nitiere tho mang'eny e bugni kabisa. Kendo ne wabedo gi engagement e leadership maduong' ma koro noriwo sako gi miluongo ni Make Money. Motel ne gi award miluongo ni Kefo Juka. Kita king'iyo kendo data chakre 2017 to date king'iyo tho mosabedo e bugni odok piny to almost 0.1%. Nekech kaka kopa nyaka nyocha kopa chak tiyo sani koro dhi higni ma jopiny tiyo higni madhi 5 to ka ng'eny wasabedo mana gi thogi 3 kende ma bende mos ne families magi. To chon nyocha iyudo ka samoro ma koth chwe to nyaka wait jogo moko 6 nyaka wait jogo moko 5 ji 2. Koro ma timore nikech leadership mantiere mag welfare gi mag sako gi oketo ni ng'ata mani gi bugo nyaka iger buki ni standard mowinjore. Chon ng'ini jowane dhi adhiya to kunyo kech ng'ini kaka koro ot ka ng'ini kikunyo pila mar momako odni to kodong' mayom to nyaka odni gore piny. Koro tino ket ni kikunyo pila no tichaki gero pila machal kode mamake. Koro miyo sano duoko weche mag ajali bugo piny. Kendo wamedo dhi gi that technology mondo at least waket ni mining inyalo tim ajali ok timre. Maka ajali yudore to yudore ka dang' yudore mana ajali ma barabara kata dang' yudore ajali mar company. Koro en gima jogo osebedo katemo kendo mining site ka mining site nyaka yud ka nitiere committee moro mabende en ochung' ne weche mag gedo iluongo ni jotimba. Gine mag donje buki ging'en to bugo ni be ber kama jo piny tie ni be ber. Koro gino duoko rate mar ajali mane timore bugo to almost 1%. Koro wabro medo jowani gimed rito kuonde gi mag tich go ng'ata man gi bugo rit bukino mondo bugo okonjowa kik obed gima hinyo jowa. Ng'ato chako wachona ka openja ka wach mar governor nasa lere. Na wacho ni an governor namiyo luor. Okwayo nubed piny mos ubed sobarap kaka jotelo. An anyathi governor, anyathi kum governor. Koro governor is a symbol of unity. Koro oma nyithinde okay. Sani mang'eny nyithinde okay nikech kancho wa campaign kane governor Ochilo adiri manitiere ni baba jok masani governor ok dwar gi jok manokonye. Masara Peter Francis nokonyo governor seriously mano governor gorego. Nya wach ni ero Masara ochung' kode. Nyamita no campaign ne governor seriously governor gorego. Ntiere jakuya moro manoero governor noero iluongo ni oyo no campaign ne governor seriously governor gorego. Ntiere Omamba ing'e Omamba kako Omamba is an orator. No campaign ne governor seriously governor gorego. Koro machien moro ntiere kijana moro asona West iluongo ni Dave. No campaign ne governor Ochilo seriously governor gorego. Koro machien mugik koro nyobedo kwanyo. Koro governor losode. Governor pongi musa kethore. Omanjo gi ten including nyaka wabunge magi. Mondo governor losode. Nikech jok mano chung ng'ama nochungi governor competitor ne seche ka nen John Dache Pesa. Ero kamano makama gi kanyo mheshimiwa bro duko iri kendo en sadek wadongira ka chiel kende waringo dhi duka matin ka waduogo weche manyien e ka bang'e wabro kwanye gi kama wawego no kiti mana ka.
kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Muthukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Muthukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ramogi Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Weche matuch ka kod kacha. Wan kod ondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyaore nyakoro Mogajwang kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto omedo rido ka owacho ni sirikal biro kawo okang' mager mar chik ne jogo ma itudo kod wach mag bedo ni ne gisiro ng'anyo mar kwedo piny owacho ma yande ne otimore pacho ka dwe mar 6 higani. Ruto ma bende ne twako kale wang' jowi mar CNN ne owacho ni kata obed ni ng'anyo en demokrasia mar oganda jo Kenya, to jomoko ne otiyo kode marach gi pend chikno ma bende opuodho weche mag ng'anyo. Protests are part of our democracy. The freedom of people to associate and to choose what to do. Restoring law and order is also the responsibility of law enforcement agencies. What was in Nairobi, apart from the protests, were criminal gangs. We are trying to manage a situation. Most of the situation that you saw, part of it was occasioned by misinformation, fake news, and many other aspects of the protest. More explanation is going into our strategy going into the future. We are working with the international community to find concessional funding long-term at scale to manage our situation, to manage the debt situation. Gie thuolono bende jatend piny ne olero dwaro mantie mar mondo mi koro wuo kod duol mar arita kwe mar piny mangima. And that is the big discussion here, is how to reform the United Nations Security Council so that it stops being an impediment to world peace and security and becomes a facilitator of diplomacy and of dialogue, so that African peace operations can now be funded by assessed contributions from the UN. That will give the African Union additional capacity to manage the situation in our continent, including the situation in Sudan. I believe that the way to get Sudan out of the current quagmire is through dialogue and diplomacy. To yuache tero bila mathurka e piny mar Haiti, jatend piny ne olero ni okang' makamano osekelo kwe e kuonde moko machalo kaka ute mag thieth, alap mag ndege kind mamoko e pinyno mar Haiti. I was in Haiti a couple of days ago, and I was impressed by the progress that has been made by the 400 MSS security personnel that we sent from Kenya. The guns are silent at the airport. There is more traffic at the airport. The guns are silent at the palace, which was under siege. The guns are silent in the National Hospital that was under siege. The National Police Academy that had been overrun by gangs today is training police officers, and the port is much more calm. My assessment, listening to the commanders, listening to the leadership in Haiti, is that we need additional personnel. The challenge is resources, logistics, and equipment. Komachielo ene ni jopuonjre ma kwan giro mapar ma yando wito ngimagi e masira mar mach manotimore skunde primar ma Hillside and Arasha Academy Medway County Manyeri. Jumbe manok mokalo chien kodiochieng' ma kawuono. Inyalo paro ni masira mar majno ne onego jopuonjre ma kwan giro 21 ka 9 moko to nyo kodiochieng' manyoro, 2 moko ibiro kodiochieng' makiny. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni sirikal dhi chiwo sir ne familia mag jopuonjrego. None of us welcomes death. But if it were possible, it's much better for parents to be their children.
as opposed to parents burying their children. These young souls, innocent young boys, our heart cries for them. When you look at them, they are innocents. So see, kama serikali, wazazi tunasema pole. Kwa watu ya Nyeri tunasema pole. And Governor, RC and your teams, you people are wonderful. Ile kazi mmefanya, Mungu atabariki nyinyi. Ka jatend migao mar somo Julius Ogamba Migos bende nyolero ni nonro koro dhi nyime mar yango wach mar majno. Kata kamano olero ni skunde duto nyaka gi sani onego bed ni keto okenge makare mar neno ni giketo arita makare ne jopuonjre e kinde magin e sikul. Komachielo en ni jakom mar duond busia mar ODM e kar chung od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya mosenindo John Orwenjo Umidha ibiro kowe kare mar yweyo mogik odiochieng' ma kawuono. Ka bende ripot yango ni ringre no ibiro iki e ode ma ong'ere ni Duola. Kowuok e kaunti ma Siaya, ripota marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. John Orwenjo Umidha mane ong'ere kaka mama humbe ne olak ahinya to koluwore gi chung' mane omako motegno e weche mag siasa. Gimana Amolo Odinga osewacho mano ok gaset, wan gima osewacho mane lo marwa kowacho na about turn to kowacho no quick march gimiwacho emwaluwo nikech ing'iyo ng'amere. Ka koro ni to kiny nokowe kar yweyo mare mogik e gweng' ma Nyachwinya e kar chung' od bura ma Lego Usonga, kaka ilero gi achiel kuom jodong dhot ma Kakan kama ema ne owuokie Jaduong' Abanja Kotieno. Orwenjo noweyo kwayo no mondo yike e duonde, kendo mano gima kata an awuon nowachona. Gima lich ahinya mwatimo kaeni, watime kaka wish mar Orwenjo ne chal, tiende ni yike e duonde. Wamiyo pache no luor. Jaduong' Abanja tielo ni mae ok en gima wendo ni mar joluo chon ne iko e udi kaka yor miyo rit makare kitundu mag jogo manosewewa. Obwogo jomoko mang'eny paro ne en gima wendo, to yike ot e kinde machon joluo ne yikre udi, to ne nyalo neno ng'e gimomiyo ni mar yik mani yike ot nene en piny ne pod opong' kod le maricho manade. Koro nene make sure itemo kabisa mondo nene oyike kamoro minyalo rito ma le ok nyal goro ringruok. Ma emomiyo ni yike ot kanyo. Ka opoyo dwaro kata paro ma Jaduong' Orwenjo ne ochiwo no ero. En bende paro matut ahinya nikech duol no e center mar dala ni mangima. Center mar dala en duol mar Orwenjo. Koro koyiero mondo yike kanyo ta paro ne en Orwenjo paro matut moloyowa. Nikech odwa nodong' kanyo at the center of this home e kinde duto kata bang'e. To ng'ato nyalo penjo ni tok weyo iko ji e udi, to ere kaka ne oganda luo rito liete mondo mi kik ne kethgi kuom ranyisi gi le mag bunge? Ne nitie gik mane timre manobedo chikewa, kaka ranyisi ne inyalo keto kanyo ero Magenga ne en mach mane ne liel kanyo mokwongo mondo riemp gine ne le kik bi machiegni. Gimo kaka Magenga no nitime kamano mondo mi gin lego bed mabor kik atak ji. Mar ariyo kik gigol kata body, keche mago ne nyalo timre otoche ne ng'eny. Jaduong' Orwenjo Umidha nyocha en jakom duond bura mar ODM e bade ma Lego Usonga, ka siasa to ne ochako e higni mag 70. Haya, speak. Iwacho ka boka wach kusungu mago kusungu speak. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Sirikand kaunti ma Migori pod biro medo chiwo sir mar omenda mag nyiewo yedhe mag komo nyuol kendo chiwo puonj ne oganda kaunti no e weche mag komo nyuol. Apisa maduong' machung' ne weche mag thieth e kaunti no, Samuel Otula, nyolo se kine nyasi mar ne dhialo odiochieng' yedhe mag komo nyuol e piny mangima. Nyasi no bende nyobagi sub kaunti ma Wendo, kama bende ne owacho ni sirikand kaunti ma Migori timo duto manyalore mar neno ni oganda kaunti no oyudo yedhe mag komo nyuol e yo mayot. Migori 2024 focused to enhance awareness of the availability, accessibility, and utilization of contraceptives across the county. Advocate for increased domestic financing to ensure sustainable access to contraceptives. Kata kamano, kwan mag mine manie keny matiyo kod yedhe mag komo nyuol ma olose rang'eny manyasani
omedore kawuok e kwan atamalo 44 higa mar 2014 nyaka kwan atamalo 55 e higa mar 2022. Migori has made an increase in modern contraceptive use. As of 2022, 55% of married women in Migori were using modern contraceptives, up from 44% in the year 2014. So in the last decade, we have made significant strides towards sensitization of all our mothers in the county and also girl child not to use contraceptives. Despite this progress, the county still faces challenges in addressing unmet needs for contraception, which currently stands at 20%. Riwruoge moko ma opogore ma ok mag piny owacho ma bende ochung' ne rito weche mag alwora ka omakore gi bar migawo mar alwora e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar ndalo 2 ma koro geto pith mag yien tiel 10,000 e bungu ma Kodera mayudore kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti no ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag temo duogo bunguno e wang'e ka oluwore kod tim mar tong'o yien ma hoyaye ma bende osebedo katimore bunguno e kinde mokalo chien. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich gi ler mathoth e wachni. Bungu ma Kodera mayudore kar chung' bura ma Kasipul en achiel kuom bunge manitie kaunti ma Homa Bay ma sirkal oyango kendo bende en achiel kuom kuonde ma ywayo koth e kaunti ni. Kata kamano ywak osebedo kaluwore kod tim ma jopiny moko nigo mar tong'o yien ahoyaye e bunge ni kendo osemiyo kwand yiende dok piny mokalo e bungu ni. Mae momiyo riwruoge mopogore moko mag piny owacho ma osebedo ka kedo ni alwora ka otelnegi kod Seth Ogelo Foundation kod migawo mar alwora e kaunti ni ne ochako chenro mar ndalo 2 mar pith yien e bungu ni. CEO mar Seth Ogelo Foundation. Forest onge mokwongo nikech ng'ade matindo dong' mana puothe. Ndole ok inyal yudo e forest. To ma iyudo ka nikech kelonwa tabu mang'eny. Sani iyudo kata ka the pattern mar koth ok en kaka chon. Ok inyal ng'ata ng'eyo ni ipitho karang'o tidhi kayo chambi karang'o nikech change mar environment. Ne wan gi chenro mar pidho yien mondo mi waduok kata watem mondo mi waket kuma nosebedo ong'ad yien piny mondo odogi e wang'e mondo mi wabed gi environment ma healthy. Chenro no mar ndalo 2 mar pith yien e bunge ma Kodera geto pith mar yien tielo gana 10 e bungu ni kaka achiel kuom chenro ma gin go maduogo bungu ni e wang'e. Wan gi chenro mwaloso kaka dwani mondo watime kendo mano en first phase. Koro first phase ne wan gi target ni mondo wapidh yien 10,000. Wan gi phases kendo mabiro timo ndalo mabiro mondo mi wan target wa mondo mi mawadwani wapidh e Kodera kende en at least 1 million. Salome Awuor kaka Kodera ka nwachoko yien 10,000 seedlings from March. Koro wadwaro ji mondo ng'ewa mondo kwa bet pamoja to wanyalo pidho. To yien gi onge ng'at momiwa pesa. As members we contribute because that is our social responsibility. Jatend migawo mar alwora sirkand kaunti migepe mamoko mar neno ni bungu ma Kodera oriti kane ogolo siem ne jopiny ma osebedo ka tong'o yien ahoyaye e bungu ni. Kaluwore gi timbe mag dhano ng'ado yien makoro oonge gi yien kaka unene. To maduong' ni Kodera ka bende ma aorewa mang'eny madonje nam Lolwe kata Lake Victoria wuoke. En miluonge gi kisungu ni water towers. To water tower wane sani koro duono nikech yien ong'adi kendo piny otuo mobedo ngoro. Koro gima wasebedo kwatimo Kodera ka en pidho yien nikech kwa pidho yien to wabro ywayo water tower na wa mondo bendo dok kare. E kinde ni wan gi chandruok maduong' e piny mangima miluongo ni climate change kata lokruok marach mar kor lwasi. Kendo en gima koch mosemiyo wabedo kod pek e yore mag liet kaachiel kod nembe wa bende tuo to samoro bende gi yienyo. To wan kod tuoche bende mang'eny makoro biro nyaka kuonde mane malaria ok bedie. To e kinde makoro wantiene koro nyaka wachiew kendo wane giminyalo tim. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Baada migawo mar lupo e gwenge mag Nyanza koro golo siem mager ne jogo matimo chenro mag lupo e nam Lolwe ka gionge kod lisen ka bende nyisgi ni biro mag-gi machwe gi kolore gi dwaro mar chike ma pacho ka. Kaka ileronwa gi ripota mar kaunti ma Kisumu Lano Biero en migawo no bende koro wacho ni yiedhi duto e nam Lolwe nyaka ndikre. Mondo yud oboke makare nitie taratibu mwaluwo. Gimokwongo nyaka ibed ni bedo registered gi a beach management unit. Giduto te gintiere in those institutions. Dr. Christina Adhiambo Okoth en jalup director migawo mar lupo e alwora ma Nyanza.
olero ne jolupo chenro mar neno ni giyudo lesen mag lupo e nam lolwe. Aito mar ariyo, kisebedo registered ibedo vetted, in ng'ama nadi, because wang'e ni e nam ka nitie joma undu mang'eny, jomoko nitie mapondo ka matimo gik maricho. Koro the beach management unit chair gi team mare gigoyi musasa mondo ng'e ni ng'ama nadi. Kiber then inyalo kwayo, gibo yie ni miwa list ikwayo. To kisekwayo to koro inyalo dhi e mbui to iginene ikwayo iketo details magi to ichulo. Nitie process kanyo miluwo through eCitizen tichulo aito inyalo yudo either is a fisherman's license kata boat registration. Laktar Okoth wacho ni gisefwenyo ni thoth oganda lupo e nam lolwe yo ma ok opuodhi. To sanie mokwongo igni mokalo mondo iyude fisherman license ne 200, lakini sani chiko loko, sani joma kwayo sani bro chuno 500. Also for boat registration ne 200, lakini gisani ka gibro dhi e website gibro ni en 500. Kamane kaka en. Alafu kiseng'ade ki itiyo kode e 1 good year. Higa license achiel no kata boat registration certificate bro cover yi miti mayo mokwa penji anything for a whole year, calendar year. Mane kaka en. Kane oloso kod Radio Ramogi, oyango gibiro ndhiyo ng'ato ang'ata mamako rech e tok chik kata jogo matiyo kod yedhi ma ok opuodhi. To joma onge gi fishing license, joma poko register boats magigi, wase wuoyo kodgi, sensitization no watimo. Koro en hero ng'ato. Ok onyal chuni, lakini wase nsigi mag chik en. Donge. Omiyo koro ilu chik, kionge gi oboke mag lupo kaka dwarore, biuru wan ready to miyo oboke weko. Ne Radio Ramogi kuke kaunti ma Kisumu, an Alan Obiero. Medo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakora Magajwang' gi lipot mar Alan Obiero kuke kaunti ma Kisumu emochope giko mar mi weche manyien kane gin mago ma otuche kor gwenge kaka ne gimolno meso mar ka weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok no wilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wan nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 07016129297. Kata 07027 4-9-4-4-8. Min shabiki na nade kupless tena, nilieka kichwa yangu ikabaitenda, unazama deep state pena, hakushika ball ona furaha mapema, can cheat can die. Jo Kenya mathoth medo yudo bonuses madongo dongo kowuok e Shabiki Super Jackpot. Kiki dong chien. Bonuses yudo gi jogo molieko tuke 12, 13 kod tuke 14 kare. Aniluongana Michael Onyanga Okisia County na tugo game mar Shabiki Super Jackpot manatego siling 99 ma oro makito games 15 wi games 15 go ayudo 12.15 bonuses mo orna en siling 136 siling 355 pesa ni kana odonyo ne simu na bedo moro mang'eny eno dhi konya yore na mag ohala kachiel kod chulo gope manana go kora gonja Shabiki erokamano ji duto modong' kaunti kuma ae odhi mbele gi tugo ni en adier ok en mar miriambo erokamano. In bende nyalo bedo achiel kuom gi kawuono.
Tug Shabiki Super Jackpot kitiyo gi siling 99 kende tok gwelo mbui mar www.shabiki.com mondo iyud thuolo mar loyo maingo siling milion 5 miloyo juma ka juma. Mambo sasa ni super na Shabiki Super Jackpot. Jogo mantie boigni 18 okoyienegi donje tugoni. Shabiki.com opwodhi gi BCLB license number 587. Nimeka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Dakika en 18 kende tok saa adek mar okinyi makawuono. Adwani watieki kod Mheshimiwa Felix Odhiambo Okwanyo wuod Nyatike Makalda Kanyarwanda. Chuny Goldi kiwinjo ka Afrika ma milambo dhi nyime to Goldi no emo konyogi ahinya. Kata kamano wacho ni Nyatike ka wan be osekonyowa makidhi gwenge mamoko chalo CBD ma Nairobi kanyo. Omiyo oloso kodwa kamararia kadro koda weche mosebedo kanitie nyakwara Mogajwang. In be poda mi thuolo ka mondo walung wach ni mosna Mheshimiwa Felix Okwanyo mano ora chor nyamera kendo MCA na koneni odhi adhia mos weche biro mana losore kick difference masani owuoke kindgi kod governor kethne jowa yore mag menyo gi future political fruits mage nikech ang'eyo ni gibiro mana winjore kendo pogruok gi en economical and not political. Ma ote mar Oguda Kayesu ni pogruok maru en economical not political. Mano watni Jawda nyamingi. Okay, John Waria wacho kanyo ni gilose piny mos mar mondo meji owinjire anena wan kwe kende mwadwaro kende ka erokamana ahinya. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma oyawore nyinge en a teacher on duty mwalimu athiro thinjre ng'enyi kawuok kamiluongo ni Thimlicho Inga mana paro ni Migori County kono podi. To wacho kanyo ni wan kaka joma chamo kopa manyatike kachiel kod matanda okwa support kambi moro manyalo biro mondo okaw kuonde mining kendo jo China nyaka tero mos. Kikipar ni joma oluoro kanyo kende ema chamo kopa opidho ji mathoth. To gima adwa kwedo malit mokadho eni Mheshimiwa Okwanyo kod governor nyaka bed mos piny kendo gilos wechegi okwadwar lweruok kod lweny Nyatike ka. Mano mwalimu athiro thiring'inyi wuod Thimlicho Inga wacho kamano e ote mare kaendi. Maka joma winji maber nyaka no siri matanda wan sani wan wago mana tich ka kendo winjo kaka uloso wan gima wadwaro ni chiro mar tero mula obedie maber. Industry ni osekonyowa an asepedho nyithindo mathoth kendo kata mana joga timo parallel programs university nikech Goldi mawakunyo koni penjinago ni to paro mane magengo ni to lo michodho titero bedo processed oko begin gi paro mar kilo kambi moro machiegni kodwa ka mondo wayudo nueng'o kalo koda tijo otherwise gibed piny mos kod governor wahero gi kendo wageno gi mokalo economic empowerment e gima dwarore kinde ka kinde. Erokamano maduong' ahinya. Maka juma oyawre erokamano ahinya mosna wuod Nyatike no amora ahinya kode kikona kanyo iluongo ni Abel Odhiambo Origa wacho ni ing'eye iwacho ni wuok kamiluongo ni Mikei waka en mana kunyo Goldi to piny nago ni to be gin gi paro mar kelo teknoloji manyalo konyowa kaka joma nitie kod crushers kende. Machielo ka eni bende wacho ni lwasi to ber awinji kan kar ungu to kata kamana wuok Masara kono kwerewa nokunyo Goldi to piny nago ni to wach mar Mercury ni be nitie yo moro amora minyalo tigo mar konyo jowa maluoko Goldi mondo Mercury ni kik hiny jowa nikech entiere kod gima waluongo ni environmental impact. Ma Ibrahim Odhiambo Ogutu kawuok Migori ka piny na okwanyo ni ndalo mane en director mar kambino to kambino ne ber bang' thegore gi kambi mar kunyo mula no to koro orach nikech gipamp pi motimo kwiri manego nyaka dhok. Ndalo mane en kanyo chon gine gipamp pi maler. Okwanyo we walo gi ngima jopiny ene cartel mose thrive at the expense of locals. Nyinga en Ibrahim Odhiambo Ogutu kawuok Migori ka erokamano ahinya. Philip Ojwando kawuok Migori ng'isna rwath ni odhi mana nyime wan wadwaro mana ni Goldi mikunyo Nyatike wakaendi okel konyruok ne jowa. Erokamano maduong' ahinya. Maka joma oyawre ahinya iluonga ni Kennedy. Erokamano ahinya Kennedy Owiny ng'isa kanyo ni mosna wuod Nera ayie kode kabisa odhi mana nyime en agenda mare en kedo dwaro mar jopiny. Erokamano maduong' ahinya. Maka joma oyawre ahinya an akwayo mana ni jowa ma gin josiasa
obede mos kigikel koko moko manyalo miyo jowa bedo kod weche mamoko maka kod kacha. Erokamano maduong' ahinya. Maka Juma, mosna chunyi luo no ayie kode ahinya wuoyi mar Andiga, to kata kamano akwayo ni jowa matindo kik tigo mar tieko sigu mar siasa e kind ji ariyo mayware weche mag siasa. Erokamano maduong' ahinya. Magi duto gin penjo mag jopiny. Abro kawo simbe manok kende ne jowa. Jowa adwa kawo simbe manok ahinya ka tawe jatelo thuolo kawuono Friday weche ng'eny. Oyawre. Hello? Oyawre. Hello? Musainya nona biriyo ariyo nono chiko chika biri abiriyo nona biri adek adek ochiko nono adek. Oyawre. Hello Ramogi. Oyawre machigni? Pastor Mwasa Saida Marco Bura Masawa. Erokamano. Oyawre. Oyawre machigni? Iluongi ni ng'atelo? William. Okay, William jakanyadi yo mang'o bwana. Wach dhulu mayot nitami winjo. Oyawre. Oyawre machigni iluongi ni ng'a? Ine yamo? Mheshimiwa adwa ni watieki winjo kaka ji owuoyo. Nitie jomoko ma wacho ni ubed piny uwuo kanyakla gi jatelo maduong' utiek weche gi duto. Kachiel kod jowa mabende wacho ni idhi mana nyime ni lweny ma un go ni en mar economy mar uchumi mar jopiny ok en siasa. Erokamano. Kapok atieko, adwa tieko gi wach mining no mondo awach wach mar affairs magwa matin mag county kaso then gonya. Adwa kwayo kama katika wach mar mining. Oram Guda ka Yeso wacho ni governor weche makelo kindo marach gin weche mag mining ok weche is not political, it is true. An serikal mar Ochilo nyocha kedo ne nyocha ane gi stake nikech nyocha a campaign mobaya nyaka nikech gini governor ji nokoera ahinya to ne wawuoyo gi ji mo convince ji. Anyalo paro kana dhi Masara kana chungo mokwongo ka wigari ka wach governor ka wadogo tiko. An mano kung bagi kidi jopinyo era to kine gi bagi kidi gino rach negi. Koro yiso serikali nyocha kedo ni. Koro kaka nja kedo podane iye nyaka 2027. Okay. Kaso bindari to directive mag baba. Kecha ero gima babu kona. Kaka ne jadung mayiko ne wacho ne an loyalist mar Raila Amolo Odinga. Koro gima kelo koko sani eni governor yaw chunye ne paro te. Ne puonj kata ng'ano thin kata ng'ano rano yaw weche mag mining understand moingo governor. Weche mag law governor understand moinga. To mining kacha ta chalo lawyer inge giri eko mang'eny koro oyiu winja mondo wakony jopiny. Koro akwaye ni nogone ombulu gi jopiny obi mondo konya wachungi jopiny. Kik waus jothurwa on expenses mar jo-China. Jo-China go bende a support but migi kama chielo ma jopiny onge gi tiye. Jopiny okuny to migi. Mano stand na madwa no be very clear. Ni kik chun jo-China gi jothurwa mondo gibi gi exploit jothurwa kuonde ma jothurwa tiye. Wene jothurwa kuonde go tiye mondo at least manye jo-China go kama jopiny onge mondo migi gitiye gi machines gigo. Over that I will support. To kopo ni pod ni ili chun jothurwa gi gik mok gidwar mano taburo chungi jothurwa makata angatimore aburo chungi jothurwa aburo sacrifice everything to make sure ni jothurwa yudo haki gi nikech ambe an elected leader. Kawe kanyo adwa uwe wach mar county matin. Adwaro kwayo governor na sani wan gigni ariyo office wadong gigni ariyo kende to chako campaign. Agomo ni governor focus mang'eny kabisa kaka Migori County nyalo dhi mbele. Kik weche matino tino mag mining mabende most of it is in the national government. Okaune time ahinyo drain. Agomo ni governor focus kaka koro nyoro stimo lale hospital mangima referral ka stimo lale more than 6 hours. Agomo ni governor ket focus magi kuonde machalo kamago. Migori municipality osabedo maonge pi for the last 1 month. Ka pi onge jotende
omo mana pi gi gari mar picha is very expensive on them. Agombo ni governor focus such initiatives nikech magi gik momiyo jopiny nomiye mandate. Wach mar mining mantiere national government ni owene jo national government to deal go. O focus e mandate marwa. Mano kela wacho nikech every king of flow marwa mar county every year wayudo like 700 million every month dwe ka dwe. Agombo ni at least jopinyo ne ber pesa ni. Gimomiyo Raila Odinga no kedo ne devolution en no udwa no gol pesa Nairobi ka oter pesa e Masinani. Kora gombo ni pesa ma biro Migori County ni jopiny ofil pesa ni. For example VOJ gimomiyo economy ma Migori iwacho ni sani ni piny samora mora ma pesa obiro kichulo contractors tiyudo ka onge pesa malure Migori nikech contractors michulo thothgi gin jok ma Nairobi ka. Koro kosa chul gi to pesa dugu Nairobi koni te. Koro jo Migori ok ne ber devolution. Nikech seche mang for example omi local moro tenda to tenda ni komiye obro dhi kao simiti kamarowa obro kao jok ma konye kata gero gino bende ma jogweng. Koro seche mochule obro chulo jogwengo. Nyiso ni pesa circulation mar pesa biro bedo maber e Migori. To kopo ni tenders te imiyo mana jo Nairobi mok jo Migori nyiso ni pesa ko chul to dugu Nairobi te koro circulation mar pesa rach mane gimomiyo economy mar Migori rach kabisa. Koro akwayo ni at least governor empower jo Migori bende gi tender jok ma at least are capable of doing those tenders o empower gi mondo circulation mar pesa obed Migori. Machielo matieko go wach mar county okaluor mar wacho VOJ ni assembly wa wadhi maber to king'iyo malongo kata nyoro ma nyanti hospital kani nyo assembly public service board nyo CPAC report nyo kelo nyo biro marach kabisa nikech assembly owito pesa mang'eny manyo MCS okalo report no mondo board no obed thenge nikech pesa mang'eny olal e lwetgi. To sani pod majority leader marwa gini pod gitamore wuok e board no makata sani dhi dweche adek pok MCS ochul. King'iyo status osara. King'iyo status kata sani mana cover marwa mar help kaka nyano hospital na chulo mana pesa na cash nikech cover waonge go wauyo. Koro nagombo ni mi speaker marwa thuolo mondo speaker orit welfare mag MCS ma Migori mondo MCS ma Migori bendo chalie gi ji. Sani kata dangi gone mana MC mora ma Migori ni oruna siling 1,000 kanyo en mokwayi moingo kaka dangi kwa jatelo. Kata kaka osiepna an gosiepna mahero kabisa luongo ni Collins Mheshimiwa Collins Osei mar North Kamagambo. Ngama very bright product mar UN en lokore papet nikech en gi gari maduong' to kako ket fuel time koro kom oluongi to missing alphabet olamo ngamo missing alphabet no man status ma MCS ntiere. Koro wakwayo ni mondo mi speaker marwa thuolo mondo speaker Rusana mancho wayiro machiegni igni modongi ngima MCS obede maber mondo gichal jotelo e kor gwenge gi makata ka gidok e kor gwenge to jopiny neno kaka jotelo mogik. VOJ akwayo Nyasaye mondo mi governor na wisdom makende kaka sabedo kana no kwa governor. A governor is a symbol of unity, is a symbol of authority. Governor uge siasa manogo chon mar impicha siasa manogo chon manigi gogi giodalo cha macha siasa mok nyal gogo Kenya sani kanyi neno ka ker mar piny nyo jensis ugo koko monyise ni president ma okwadwar president nyodok piny mowinjo kijende ma moritogi. Koro governor bende ogol siasa mar lwencha ma kumora mara magavana dhiye to tingo probox gi guns portray go marach. Akwaye ni Nyasaye yodo je chunye difference onyalo bedo go gi ng'ato nikech king'iyo sani benya Migori County MP makoro chungi governor en mana MP na ma en Tom Ndege to gi MP Masuna East Seknur super MP Awolcha 50-50 Nyamita cha ogidwarego Masara cha ogidwarego Abur cha ogidwarego
women rep moro to luore kaka oko luore yani machafia ok ni respect women of mago koro weche mag siasa ok abi yie ni mondo koro donje weche mag siasa mag local go. Okay. Koro nakwayo koro wach mar Probox no mheshimiwa ingini ni wach ma very weighty kabisa. Yes. It is all over. Un gi neno dakuse ka okang kaka joma rito chik kendo joma luoro chik. Gimwa dwaro ka chich ni ene motimo kamano. Gimwa dwaro an kako kwanyo nikech I fear for my life. An gi a young family. I will do complaints even to my party. Have you ever addressed this issue with the DCI? Yes, I've even the OB numbers. Okay. Akwayo ni mewa gik mise keto ka police. Yes. Mangiso ne chich ni governor tiyo gi mitoka machielo matingo guns no. Yes. Because mano is a very grave allegation. Yes. Moko dangwa where more the command. Exactly. Yes. Yes. Kendo it's a matter of concern. Kendo agombo ni leadership nyocha wuok kata mancha kapok ogoya na ywak ne nyaka Raymond PS Omolo ni mondo gikaw gini sa concerned. Ok nyal bedo MCS moko ntiere mapod na chanjeri nyaka sani. Ineno kaka chalo nyaka sani. An governor noko goya guns manore manogoya. Koro we cannot go with this like this. Agombo ni Nyasaye odonji kum governor ke ji nyaka pingi ji nyaka be different opinion. Okay. Kamano. Ero kamano nya. Wach mari mogik. Wach mara mogik agone jo Makalda Kanyarwanda Ward ero kamano kuom ne besto trust kuoma ok aber moingo jok mamoko. Kendo an kaka okwanyo abro chung kodu kaka na promisu. Nikech yo kabibede MCA ni nyaka chieng' moro atho. Abro gombo ni duration mumiya trust ni atinu gi chunya abed truthful to you. Mondo at least une ni kare yiero nyathi dhana bende nyalo chungi dhana mano yierego. Okay, ndakwayo ni ang'eyo ni un gi anxiety nyaka nyocha inya nung'eyo ni ati atho ngima kawuna nyalo biro kendo mawu agomba ka gi oganda luo. Abro duogo dala chieng' tich adek. Okay. Abro aloso mondo mi bilemna mondo at least achak chenro na mamoko mag konyo jowa achak chenro na mamoko bende mag bedo gi familia na bende gombo nena kabisa. Koro mar Nyasaye rit na jo Makalda Kanyarwanda Ward, mar Nyasaye rit na jo Nyatike, mar Nyasaye rit na jo Migori, mar Nyasaye rit na jo Migori. Kendo mogik alamo ngima ne baba Raila Amolo Odinga kuom ketowa a broad based government. Nyaka nyo baba winjre gi president marwa uneno ka kwentiere Kenya. Kendo alamo ne president mondo Nyasaye omiye wisdom odhir Kenya nyaka chieng' ma Nyasaye ohero. Kendo baba bende alamo ne Nyasaye ni ka Nyasaye oyie Raila osachandre gi piny mondo Nyasaye oyie babo bedie president mar Afrika mondo at least wane loch mar Raila iko ma bende odhi bede president. Ko kamano to mar Nyasaye rit oganda ne duto. Ero kamano nya. Nyakora mgajwang mane mokelo e giko matwak makamano. Paro te miwinje chiro ni igi ok en pachra Mogi FM en paro mogol kod mheshimiwa ma Makalda Kanyarwanda Ward ma bende ne wan go ka mheshimiwa Felix ma bende wuoyo godo weche bura kanya kod mgajwang ma ok en giko mare wan gi geno ni obro chako duka kendo walose weche moko bura mamulo ngima jopiny mamulo tije ma MC onego beni koro timo ne oganda ka ok kamano do mi upado ka endi mane Linet Aloch